Kambi mochung' ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay oloro kiosk 12 ma iuse pi e boma ma Homa Bay bang' yudo ni gisebedo ka giuso pi ne jopiny e yor akwo, gino makoro kelo nok mar pi e thoth kuonde dak mani e bomano. Moko kuom jopiny to koro ywago midhiero masani koro gikale nikech okang' mar loro kuondegi ma gisebedo ka giyude pi. Ali Abich nigi ler mathoth. Jumbe ariyo mokalo, kambi mochune keyo pi e kaunti ma Homa Bay ka omakore gi obila mowuok e bad migawo mar Water Police Unit ne ochako apedha e bombe mopogore e kaunti no mar tieko achudhe moko mosebedo ka kwalo pi e tok chik, apedha ma oseweyo ka olor kuonde mikwale pi mathoth mantie e bombe go. E boma ma Homa Bay, jogo ma uso pi ne jopiny opong'o dag keyo pi mantie e boma no, magi kayo pi ka giuso ne jopiny bang' Mawasko loro kiosk 12 mag pi mane giyudo ka otude e yor mibadhi. Wachao gi Homa Bay, kaso wadhi Oyugis, wamolo piny mar Mbita, kaso wadhi Kindu Bebe. Gima lit mogik ni kwa Ramogi en ni ikwale nge mano kwa par. Jomok dwa chulo pi to tiyo gi pi, enjoy pi mwa treat gi yath, ema ng'eny moloyo madwa chule. Gino miyo tich matek, omiyo koro wahinyo jopiny, nikech ochuno Homa Bay town kende waloro kiosk 12. Nikech kiosk gi nok tiye yo maber. Koro kwasloro kiosk 12 to kiosk be jopiny tegemea, koro ng'eni wan e crisis. Koro gima watimo ne jopiny ni koro wayie ne jo tuk mondo kaw pi e plant wa malo mondo nyalo kapod kiosk wamiyo condition mar registration manyien, to at least jopiny okinyre ahinya. Mawasko wacho ni kiosk mag pi mane giloro go ok gibe yaw nyaka chieng' moro wegi lo chike ma oketi mag tudo pi e kaunti ne thuolo ma juma achiel mabiro, maka girem timo mano to ok bi yiene gichako uso pi e boma no. Kech apakare moro lorgi nomiyo conditions matek mondo mi wayaw negi kendo. Ji ariyo kende ema submit condition ni ema oseyaw negi kiosk. Tieni kiosk 10 mane saw jopiny pod waloro Homa Bay town kende. Koro ok ber, ok wanya chulo mshahara mayot mondo wamiyo yath mar treat chemicals mar treat pi betek, wamiyo gi time. Kokalo wigni kapok gi comply to wadi register gi, wamiyo kiosk jo manyien manyalo tiyo gi chik maro. Moko kuom weg kiosk mane olore kinde apedha no to ywak ni chike ma Mawasko keto negi mondo eka gichak tich kendo tek mokalo mathoth gi ok nyal luwore go. Ntiere chike masane jo company oketonwa mondo dogwa reinstate our kiosk. Awinjogi anno ka gidhi kawo almost 25,000 mondo chake yud kiosk back. Aparo ni mano is very punitive. Bende jogo ma uso pi ne jopiny okoni giwinje matek mokalo sani ka giomo pi ka dwaro margi en mondo winjruok makende obed e kind Mawasko kod weg kiosk ma osebedo ka uso pi ne jopiny e boma no. Koro an kaka jaus pi awinjo matek nikech aolo fuel e bei mamalo, tachaka ringo go almost kilomita 3 mondo achope ir customer mondo miya dhi amie pi. Homa Bay ka en kama kama pi nitie, kama pi otime newa ahinya kaka oganda ong'eyo. To kata pi otimo newa kamano to pi maler ok wanyal yudo wan kaka jopiny mwalo kacha chande. Chuno wan nyaka wabi mondo mi wamany pi e kor got kuondegi, to kor got kuondegi gin kuonde mar bocho malich. Ma endi en achiel kuom kiosk mag pi ma olor e boma ma Homa Bay ka endi bang' yudo ni gisebedo ka gichiwo ne jopiny pi e tok chik. Mawasko ramo ni kiosk gi ekibiro mana yaw bang' ka wegi oselore kod chike madwarore ka sani koro jopiny chuno mondo law pige maler ma ginyalo tiyo gi ute kuonde maboyo kodgi. Ali Abich, Ramogi.